olokore wach. To koro mheshimiwa sani ng'eni gima notimore machiegni kaendi en ni be mana nyoro kaendi jatend piny Kenya William Ruto noketo koke e IEBC Amendment Bill 2022 makoro mano miye thuolo mar kawo ji moko 7 mabro yango commissioners manyien mag IEBC nikech moko ka to koro osetieko kargi. Un gi ywak mane chik manogo okete koke ni nikech chik no olokore matin. Parliamentary Service Commission nicha ne kawo ji 4 koro sani kawo ji 2 kende. Mokwongo chik ni ne giloke ka gitiyo gi namba ma gintiere godo e bunge, numbers mamoko bende ni giywayo ka gia godo korwa. To adier mar wach en ni the purpose mar amendment mane gitimo ni en ni mondo mi gigol Parliamentary Service Commission ji 2 mane jo Parliamentary Service Commission chiwo mondo gitere Public Service Commission kuma ginyalo control. King'iyo mano ting'iyo the selection panel en already a fait accompli wacho gi dho kisungu ni en gimose dhi. To mano e gima ne Raila Amolo Odinga wacho ni we reject the unilateral attempt mar loko kata puodho commissioners manyien 4 gi jo Kenya Kwanza ma the rest of the political players kata political class okobedo involved. Koro IEBC makoro iketo nwa sani through chik manokete koke ni. Already you can see in 2027 Jogi ose invent a system ma yo mane Chebukati okwalo godo kuracha. Gibro chak gikawo godo system achiel ni to gidhi gi transfer ne commissioners manyien gi ni ma e kaka nigoyo opira ni to ma e kaka wadwaro ni mondo otim yiero ni. Koro achiel kuom gik manowach nyoro Kamkunji en ni watamore yo ma jogi dwaro timo selection panel mar mondo mi giket godo commissioners magine maging'eyo. Okay. Koro watamore wach ni kabisa. Okay. Mheshimiwa ndio jomoko